Midhiero ne oganda mathoth pacho ka piny owacho koro idwa ni oteg chenro mag mbui mondo rowere oti kode e chuogo thuolo mag tije. Koloso bang' yawo yanga kar jiwo rowere tiyo gi lony mag mbui e chuogo thuolo mag tije Mombasa, Philip Riga ma en jatend riwruok mar DDB koni en ayanga ni sani chenro mopogore mitayo e yor mbui ema chiwo thuolo mag tije ne oganda mathoth. Bendo koni en midhiero ni kata bedo ni rowere mathoth ni kod simbe manyasani manyalo konyogi e timo tije makamago, thothgi tiyo kodgi e gigo mok nyal konyogi. Olero ni YouTube, Instagram, TikTok kod Facebook gin mana moko kuom chenro manyasani masani oganda mathoth tiyogo e yudo omenda e yor mbui. As we find in some places we have very poor networks, so we'd like the government to at least try as much as possible to ensure 4G, 5G networks reaches all parts of the country in remote areas so that each and every Kenyan citizen can enroll to this DDB and start working online so that he can earn some few shillings. Getting a job done out there nowadays is hard. You have finished college, you don't have a job, you are waiting for somebody to come and employ you. You go there, they tell you you have to have 10 years experience. Where did you get that experience from? So for these online things, at least it's the best method you can earn your money. You don't have to go and ask for anybody for money.